Ikora Ramogi asirituka to kora mor ni wan kodu kanyakla chenro mar ang'ich welo mae kama kelo no weche manyien kachopo saa 3 e wang'e chap wadhi donje weche mag siasa. Jaduong' Honorable Felix Odiwuor kata Jalas ma en jaod bura malang'ata ang' biro kaendi wago kode mbaka. Nyocha waneno gi Jivanji gi jatend Azimio moja One Kenya Alliance miluongo ni Raila Odinga. Wadang'eyo ni jood bura maketo sirkal tesre kata dho ngere luongo ni opposition nigi mipango aina mane, chenro mane magin go mar ng'iyo ni jopiny ok ohinyore e sirkal manyien mantiere sani ni. Mano ka ang' chopo saa 3 lakini sani pod wan gi weche manyien e chenro mar ang'ich welo magi weche